e kisungu mawacho, kisungu maduong' kabisa, bureaucracy and red tape. Ki ng'iyo weche mag public administration maber, ibo yudo ni gik mang'eny e sirikal kethre nikech wan gi gumo luongo ni bureaucracy or unsustainable red tape. It's just foolish. Okonego bedie. Sorry kuom tiyo gi word ma strong, but gik mang'eny kethore to gik mang'eny dok chien because of that unnecessary bureaucracy. It's not helping. To gumomiyo bureaucracy ni beseche moko ibonene kanyo, kare gumomiyo jogi pod kete kanyo nikech nitie jogo machiemu gi bureaucracy ni. Bureaucracy ni kowuok kendo ohala koro ok dhi timre maber, because even in procurement, even in release of funds, mondo gini oa e mesani ka edina bochop kuma Sharon nitie ka, idwa ng'inje ba ng'inje kitambo chop kucho, koro ena gimoro maonge. Omiyo kanyo to yie kodi ni that bureaucracy is unnecessary. To mar ariyo, nitie gimoro ma ji ok nega, ma wacho ni the elephant in the room. Ng'ato kaka rais, en rais mar ji te, mar Owino Kotieno ng'ama ok dware, gi mar dina be ng'ama ni kode. To kosebedo rais, koro en rais marwa. Seche mimiye muma ochamo to be imiye palacha. Koro nitie teko mar ariyo mimiye mar dhi kelo kata ndiko jogo manigi chuny mar tich manyalo tiyo ne japiny. To iye kae e kuma presidents mang'eny oseketho godo. Nikech jogo magikelo, ogamba ni dongi ng'e ogamba. Ogamba ne nang'o kapok obedo CS. Iwacho ni nena kaka pie. Kendo noringo e tiko marang'o? UDA. Donge? E dala mar Kisii. Donge kolaro governor. Ndiyo, president nigi ratiro mar miyo ng'ata tich. But ratiro ni, wan kaka jo philosophy wacho ni ratiro ni nitiere gigo mabe nyaka tendre godo. Ma achiel en merit. King'iyo koro kata jogo obedo gamba, obed PS bitok, I highly doubt ka gin gi merit manyalo miyo gibed ni koro gin magi manage education sector. Ndiyo simo ng'ato nyalo bedo gi PhD, but in gi PhD kata mana mar thiedho dhok, kata mana thiedho rombe, ok weche managing weche mag somo. Koro omiya wacho ni kumoro ma president fail en miyo dhano tich without considering ng'at manigi merit. Mar ariyo, wan gi ng'at moro e dala mar Amerika, ogo buge madongo, iluongo ni Professor Francis Fukuyama. Francis Fukuyama wacho ni be kidwa miyo ng'ato tich, nyaka ing'iye gik makoro wacho ni. Mar ariyo en competence, technical competence. Kaka weche mag somo dok piny, dhi piny, sikore. Nyisowa ni jogo maran this docket, they lack that technical competence. Ok ging'eyo. Gionge gimo luongo ni foresight. Ok ging'eyo gimo luongo ni the pedagogy of education kata knowledge. Kaka kidwa puonjo ng'ato gini wadwa manage nade. Ineno, wan gi gimo luongo ni planning. Makata ka okia, to wanyise ni bwana tiji idhi plan. Tiji idhi make sure ni iketo jogo maran gini, iluongo ni staffing, jok maber. To kiketo jok maber, jotich maber, dhi konyi timo gimoro ni coordination. Gidhi konyi organize. Iwinjo, gidhi konyi timo ni directing. And above all, gidhi konyi mondo ibed gi the correct budget mabomi pesa makare. To ka ogamba gini, gibi tok gini, ok nyal understand basics of postcode, okonyal winjo weche makoro wawacho sani e studio gi. Nikech eno kete kacha, nikech ochal mana ka ng'at marito ne ng'ato dhere moro, lakini oonge business, then ok en dhere. Chunye onge kanyo, biro kanyo nikech msara. Then mar adek, guma koro hinyo Kenya marach, en bedo ni koro imiyi tich nikech iae chamani, nikech neni support ng'ache. But kisungu wacho ni impersonality. Onego be ni mi telo ni ok nikech in affiliated gi ODM kata UDA kata ANC, but in kanyo nikech nitiere gimoro mongi boyud ni in unique
in gi gik moko mopogore ma Owino Kotieno ni ongego maka ang' wakeli idhi konyo jopiny milion 50 gi mondo nyithigi odhi sikul, mondo jopur opur maber, mondo wayud chiemo, mondo ji odhi ang'owa be osiptal maber. Tiboru ni thoth gik mimiyo jigi ei sirikal imiyi nikech in gi connection. Emomiyo kata kawuono king'iyo composition weche mag SHA from procurement kuminyiewe system gi bilion 1.4 104 dhi mane chulo system jokenya di ma ok nyal afford. What if you just tweaked kata mana NHIF machono kata waji ni dio shani wan go but system makoro wadwa tiyogo obed system ma serikal ma ok chul makoro chulo private profiteers bilion 104 to yudo ka nitie jo Kenya moko makata ok nyal chulo shani e higa achiel te ma ing'eni gumomiyo shani ok oti malong'o nikech jo Kenya mang'eny gionge premium ma ginyalo chule. To gini iwacho ni ichudo kore kithiedhi, ok ni ati ni to ni kawuono kore ka tuo ni kore ka chulo. It doesn't work like that. To pesa mang'eny be ma jo Kenya be pod chulogi ni pod chulo kiani health management information system. This system are 104 billion lina gai. Akwai kiromo gi rais nyise ni gini is too much. Nitie ojende ma joluo ka ma waluongi ni system developers nyalo develop system maber mar health system gi pesa matin ma ok bi hinyo japiny, to gikawo system no giuso ne sirikal one of wajo ni bwana miwauru pesa makama to gini bobedo maru, wan wanyalo ga mana biro chulo mana 20 million 10 million of maintenance mama nwen gumo unjori, but michulo mang'eny mar 104 billion gin pesa makawuono kambi okete nyingo Owino Kotieno, okete nyingi Dina Gai, okete nyingi Sharon. Lakini jogo wegi kembe hie okibinyano gi emomiyo jo Kenya pod ok nyal winjo maber. Winjo wan gi luongo ni state capture. William Kano donjo nowacho ni odhi kelonwa commission mar state capture inquiry ma ichuo gi ne dwa mondo ging'e ni jomage mamako sirikal ma sirikal ok nyal tiyo. Tinde be iwinjo gi be isiwinjo wach state capture negi donjo bagi somo bagi ng'e ni sirikal obedo captured kama kaka chame kama kaka kwale. Omiyo weche mag state capture go ok adwa winjo ng'ata ma wacho gi nikech koro wan wasechopo mesa. It is now our time to capture the state, it is now our time to eat the state. Kila ng'ato othothone mane principle ma jogi ok ong'eyo. Emomiyo akwayo kawuono kata Dina osiepa weri gi wach mar two-term ni kabisa, because japiny man dala cha ng'ano hinyore kendo gwonyre gi pado mako winjo